wacho ng'anyo makamano pod wamedo luonu achiel kachiel ahinya to nyaka e kor gwenge duto mapacho kae mar nyisi chal mar wach. Kopogore kod mano, wach mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono otudore kod report mabende ibiro golo odiochieng' makawuono kod riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano Kenya National Commission on Human Rights. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gigolo report margi mogik ahinya kotudore kod nek makoch mano timore e bungu ma Shakahola e county ma Mombasa. Mano report makamano mabende gisebedo ka gidende kanyo mani wacho kanyo ni Shakahola tragedy mabende gitiso nying mano mar mashaka ya Shakahola. Gibiro bedo ka gigolo report margi mogik ahinya kotudore kod duoko magiyudo bang' nonro magisebedo ka gitimo. Kopogore kod mano bende gibiro bedo ka gichiwo report kotudore kod rem mopogore opogore ahinya mano neno kowuok e migepe mag piny owacho kaachiel kod migepe mag piny owacho e kinde mane ginono nek makoch mane otimore e bungu ma Shakahola. Ka bende report makamano mano riwruok makedo ne ratiro mar oganda biro bedo ka golo kar saa 3:30 mano mar okinyi makawuono e apisegi mayudore buore Nairobi kae. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kura achiel kachiel kendo biro bedo kwa nyisi ni report makamano en marang'o. Odiochieng' makawuono nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mabende piny ngima hingo odiochieng' pi. Wang'eyo ni pi en achiel kuom gigo madwarore ahinya e ngima wan kaka dhano. Pi en gino ma kionge godo ponono kinyal chiemo, kin gi riyo kionge pi inyalo kata tho. Odiochieng' makawuono piny ngima hingo odiochieng' pi. Omiyo odiochieng' pi kinde ma ihingo nyasi ibiro bed kibago e counties mopogore opogore. E county ma Migori nyasi mar odiochieng' pi biro bedo Olasi mayudore Nyatike e county ma Migori. E county ma Homa Bay nyasi mar odiochieng' pi biro bedo e skund primary mano ma Magare Primary School mayudore e county ma Homa Bay. County ma Kisumu bende nyasi maket kod mano ibiro bed ka ibago mano Maseno e county ma Kisumu kama bende nitiere jogo mabiro bedo ka twak e wi weche mopogore opogore ahinya kotudore kod chenro mar sirikal maneno ni jopiny duto manitiere piny Kenya kae oyudo pi maler kendo pi maginyalo modho, pi maginyalo tiyo godo kinde duto maonge gino manyalo hinyo ngimagi. Jofwambo magwa e county ma Kisumu, county ma Homa Bay kaachiel kod county ma Migori biro bedo ka kelonwa matut kotudore kod hingo odiochieng' pi e piny ngima makoro ibago nyasi e counties mopogore opogore. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu odiochieng' makawuono mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag ohala mano Rebecca Miano. Odiochieng' makawuono Rebecca Miano igeno ni biro bago romo gi tend wath ma Mombasa mane county ma Mombasa. Joja oke county ma Mombasa biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi onyiswa ne ni to romo makamano en marang'o. To ang'o momiyo chuno mar mondo mi jatend migawo mar ohala ochop mana ka mar mondo mi orom koda tend wath ma Mombasa e county ma Mombasa. Adeno tieko dwach mwaluonu machiegni e county ma Siaya odiochieng' makawuono. E county ma Siaya odiochieng' makawuono mano mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology biro bedo kod nyasi mar 11 mar sidho jopuonjre mar kar tiegruok no Kondo. Kopogore kod sidho jopuonjre go Kondo bende biro bedo kod nyasi mar sidho ayanga second Vice Chancellor mano mar kar tiegruok mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. E kinde nyasi no mar sidho jopuonjre Kondo igeno ni jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Ezekiel Machogu biro bedo wendo modhial e kinde mibiro bed ka isidho Kondo jopuonjre mag JUST. Jofwambo marwa e county ma Siaya biro bedo ka chopo kuro kendo biro bedo kwa kelonu matut kotudore kod nyasi mar 11 mar sidho jopuonjre mag JUST Kondo odiochieng' makawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Weche mathoth to podi waluonu machiegni kata kamano kaka pile chal mar fwambo wangeko ni mana matina kotudore kod gigo ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto mapacho kae. Kata kamano kango chope weche manyien kochakore weche manyien mag migago ibiro bedo kod geno ni biro neno kuku kaachiel kod tiend weche duto matuch e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi kanyo tok yueyo tabiro bedo piny kod rowere mar mondo mi wago mbaka kotudore kod lony manyasani mano mar AI kata Artificial Intelligence.
Othiro dongruok koso nyayo dongruok. To gin kaka rowere ma podi gin tiere so e mbalariany. Ponono AI konyo e jiwo somgi e yo machalo nade. Kose AI ketho somgi e yo machalo nade. Omiyo kete mane RamogiTV aduogo bang' yweyo makao gi sani. Kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tinto itikoma yana bango tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu ari omuyakombwa ani mambi nochote bumusani ono muyakombwa nandi mambi ende nochote bya matiani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Enango masama na biro kae awinjo duodo ko kaka ano kadwa chu wacho ne dino kadwa chu sama koro wa mongo serikal makoro wa chiemo ibiro yuaga mongo to nyaka wa mongo Imadho chai e cyber cafe ku. donga se ni cyber cafe kel ku imadho chai aneno ka koro monge Lakini mano okado. gikitambi no harusi tunayo ama hatuna inge maber ni mama ok dwa wachni. Okwan mana jomohero goyo thum. Wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo Tudri kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate na mambo tulisema ni mangape. Gimiel mamiyo chuny goyo. ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo Twak kod neno jothumbe mihero. discipline na attitude alafu usifanye kitu jukolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo Thum Dagmor Ngesu kangesu Sang'wen otieno.
Nyakora Ramogi Ajwang' asingo nini bang' chal mar fwambo tabro bedo ka bedo pinya kod yawuot luo kachiel kod nyio nagi magin rowere e pacho kae mar mondo mi wago mbaka kotudore kod lony manyasani mano mar artificial intelligence kata AI. Artificial intelligence kata AI nyaka sani othiro dongruok kose okonyo e bero dongruok kata jiwo dongruok e pacho kae inya to e sectors mopogore opogore e pacho kae. Kaloni ni nyaka sani wang'e ni mano en lony manyasani mar rowere matindo kachiel kod joma moko thoro tiyo godo e pacho kae. Ponono in Nyakora Ramogi Ajwang' kinyal bedo koda ng'eyo matut ni AI ni to enang'o kata artificial intelligence ni enang'o. Mane momiyo wabago twak maket kod mae mar mondo mi wapor wach wapuonjre ni lony manyasani mano mar artificial intelligence kata AI ere kaka wanyalo tiyo kode e yo makare kata yore mopogore opogore mar mondo mi okelnwa dongruok e yo makare. To bende AI ni entiere kod rach mane to entiere kod ber mane. Gino midendo kanyo kod dhongere ni pros and cons. Ka gintiere godo ere kaka ponono ng'ato nyalo tiyo kode mar mondo mi kik okelne rach to kelne mana ber kende. Mane momiyo antiere kae kod rowere auchiel mana kaka senyisi nyio nagi kachiel kod yawuoto nagi. Antiere kod nyio nagi adek kachiel kod yawuoto nagi adek. Adamiyo gi thuolo mar mondo mi gifulrenwa ginyiswa nyingegi kachiel kod kuma giwuoke gi gima gitimo e boma ma Nairobi kae eka wachak twak mar okinyi makawuono. Achak kod Liyo machiegni ahinya chenro mar mbako romo okinyi makawuono oyawre ichiwo nade kendo machiegni. Chieo maber Joyce mana in an nyinga iluonga ni Liyo Omwa ajaka bonyo Kanyagwal aero Nyando jakisumo Nairobi ka an japuonjre e mbalariany ma Kenyatta University atimo course mar environmental science. Kapok adhi mbele Joyce adwa gone jo Kenya erokamano jomusa chung kodwa e kuyo kaka wan jo mbalariany ma Kenyatta University kaluwore gi accident ma jopuonjre wetewa noyudo kendo wagonu erokamano. Medo mana uru lamonwa kuketowa e lwet Nyasaye. Machiegni ahinya twak kendo pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mane owito jogegi e masira mar apaya makamano mano juko jopuonjre e mbalarianya ma Kenyatta University. Machiegni Juliet. An gi nyinga iluonga ni Juliet Atieno Boga anya sakwa bondo to Nairobi kae ajapuonjre e University of Nairobi asomo bedo okil. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Morgan machiegni. Aya kata kamano nyisa ni podi mak na mana paro gi kanyo matin chal ni wantiere kod ng'ikruok e tudruok kodi. Machiegni Sizel. Erokamano Joyce, an iluonga ni Sizel Ouma. Amor biro kawuono kendo mondo watwagi. Koro an e mbalariany miluongo ni Multimedia University. To kendo amor wuoyo kodu kawuono. Yeah. Machiegni ahinya. Asante. Owira Valentine machiegni ang'e ni momo gode kod aoche mar mondo mi chope e chenro mar mbako romo kawuono. Erokamano machiegni. Erokamano Joyce. Age nyinga iluonga na Owira Valentine. Awuod Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago. Kuro kone dala, aja turugo bado. Kawuono wuotho gola Kilifi pas Mombasa. Awache nyaka chopi Ramogi. Wawache kanyakla wakuodhe wach matin kaka onagi. Kokamano erokamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Sharon machiegni. Erokamano Joyce. Inga Sharon Dache anya Suba to Nairobi kae ane mbalariany ma Kenyatta asomo bedo jafwambo. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Aya Morgan akiako oseloso tudruok makare kuom Morgan kata kamano Morgan biro bedo ka tudre kodwa mana matin en bendo full renwa ni otimang'o bore Nairobi ka. Nyakora Ramogi Ajwang' in bende kaka pile ok wanyal weyo e twak inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pili biro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @RamogiTV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Morgan machiegni inyalo fulrinwa. Erokamano Joyce, amor ahinya chopo Ramogi TV kae gi nyinga an Morgan Odhiambo kendo awuok e dala mar Siaya. Nairobi kae asomo University of Nairobi kendo atimo course mar veterinary medicine kendo en kwayo na ahinya mondo sirikal
owinj ywak mar lakteche. Erokamano. Machiegni enye twak marwa kendo achak kodi okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono watwak otudore koda artificial intelligence, mano lony manyasani mar AI. In kaka rawera ma podi nitiere mbalariany, intiere koda ponono ng'eyo mane ewi artificial intelligence ni? Artificial intelligence en lony mobiro generate gik moko kende, gimoro amora ma wadwaro wan kaka jopuonjre, wanyalo donjo mbui kacha kendo generate nwa. Koro koka kora ananeno ni artificial intelligence en gima ber kendo onego wafweny yore mopogre opogre kaka wanyalo ti kod artificial intelligence mondo wanya dongruok e pinywa kae. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Sizelin korka kori artificial intelligence nero Morgan osewacho ni en artificial intelligence ne en gima ber kendo nyalo nyayo dongruok. In understanding mari mal artificial intelligence en ma? Okay, artificial intelligence mana kako wacho en gin systems e computer ma temo paro kaka wan dhano. Koro gitemo keto tich obednwa mayot mostly. Emomi ibro yudo gimoro miluongo ni ChatGPT, nitie moko miluongo ni kidhi e ute ji tinde. Ibro winjo ka ji wuoyo gi Alexa moro. Inyalo paro ni nitie ng'ato kanyo miluongo ni Alexa matugo ne ji thum. To mano mana AI. Jo iPhone be iwinjo ga ka giwuoyo gi Siri. Ni Siri, call for me this. Siri, ndikna message ni. Koro ineno ka mano artificial intelligence kendo otemo ketonwa tich obed mayot. To artificial intelligence gi tiyo e migawo mopogore opogore. Gitiyo e health sector, gitiyo kata education sector bende. Gitiyo kumora mora kata kapok wadonje kata matut kuonde ma gitiye to kaka ginyalo konyo. In bende korka kori sewacho ni AI kata artificial intelligence konyo matinde ni gimeyo tich bedo mayot. Matinde ni artificial intelligence no kobiro mang'eny ahinya pacho ka iliyo pono nyalo miyo ji bedo lazy kalo ni koro ng'ato ok ti matek wacho ni dong Siri nitie kadwaro goyo sim bro gocho na, Alexa nitie kadwaro tugo thum to bro goyo na, ponono kata kadwa ndiko gimoro to nitiere ChatGPT. Yes, AI kelo laziness mang'eny kabisa. Sana e mbalariany kuonde mwaso. In korka kori mokuongo kata aneno kichake motegna. Korka kori sire kosi ni kwede. An Joyce gimoro amora mane piny ni negi berne kod rachne. Ibiro yudo ni kata AI ni en gi berne kata rachne, but koro wan kaka joma wabro weyi ka en gi ber mang'eny kata ka en gi rach mang'eny. Mane ma koro bro validate kata onego beno bed kata obedo no igole. Penjo mi penjo ka okelo laziness. For example, wan kaka jopuonjre, ibiro yudo ka lecturer omiu kata assignment omi kata ni ka 2 weeks mondo submit. Ibiro yudo ka japuonjre ninda doko chopo last day teno kodhi ChatGPT to type to gichandi kone to dhi print to submit. O copy paste. To copy paste. Koro en gi ber kendo en gi rach. Laziness to wacho no chwalo laziness. Kabisa. Dache in korka kori wachni mar artificial intelligence AI. Gin gik matiyo, nyawadwa Sizel nosewacho ni gin gik matiyo kaka dhano. An gi pacha ang'e ni AI gin gik matimo mana gima dhano nyalo timo, kaka wuoyo, kaka paro. Koro korka kora aneno ni AI ber nikech okelo yot. Kwa wuok weche mag somo kata mbalariany kacha kaka nyawadwa osewacho ni nyathi nyalo tiyo gi ChatGPT mondo otim assignment. Wanyalo ng'iyo kata ka ng'ato dhi e wuoth, iwuok kwani university kaka nyawadwa nowuok obiro Ramogi kae, pok nobiro nyaka nene. Onyalo tiyo gi Google Map mabe en achiel kuom AI mar penjo yo. Moingo dhi wuotho kidhi ir
dhano ni penjo yo koro kelo yot. Yeah. Juliet in korka kori ponono kata opogore ni wanyalo wacho ni AI ni onyalo bedo ni okelo laziness ahinya te sector mar somo kaka Jose wacho ni omi assignment deadline en 2 weeks to in koro tieno monego bed ni usubmit e kinye misedhi e chat GPT chakacha to i Google indiko kanyo ni assignment on this to kelo ni answers te kendo kelo ga maber ahinya kendo wanyalo yiere no okelo gi kizungu mamit kendo ndike makare ahinya. Ere kaka inyalo ti kode yo makare mar mondo ponono kwa chako kod sector mar somo mar mondo mi ojiw somo ahinya to iskunde kata mbalariany ma pacho kae Juliet? Okay, kaka wanyalo tiyo gi AI mokwongo anyalo wacho ni AI en gi berne ten gi rachne. Koro gimonego wang'i ni korka berni nikech AI pok odongre ahinya. Ere gima watimo kata ere gima migepe timo mondo mi omed dongo AI. To korka rachne biro kaka itiyo kode. Kwa die sector mar somo wayudo ni nonro setim mang'eny ma ji oyudo ni AI konyo e sector mar somo nikech okonyo e timo nonro, okonyo jo policy makers on how to make decisions. To but kwa dugo korka nyithindo tiyudo ni jomoko miyo yot to but jomoko nene ka en gima rach. Awach ni seche moko ka wan kaponi onego beni watimo penj tiyudo ni seche moko idwa tiyo gi AI mondo mi tim tich momini. Tiyudo ni lecturer madhi mark ni gini obende odhi run tijini AI. Tiyudo kamano koro bedo a penalty on your side. To but still challenge mo pose koro kanyo nikech konyo but ok en that efficient nikech ok odhi mi the correct data. Koro pungufu mokelo kanyo en ni wayudo ni nyathi moro ingeni natural inti nyithindo mariek mong'e ndiko manyalo draft something. Tudo ni okotiyo gi AI but otiyo gi obongo ne motimo research and everything. To but ingeni AI obedo modernized mondo mi produce obed perfect. Koro ingeni the designing of the AI believe niya human beings cannot be that perfect even in writing ndiko mondo mi produce gima ber. Koro miyudo ni sama ng'ato ndiko to tije odhi run tudo ni mano bedo a challenge kuomi. Koro ineno ka kanyo bo pose challenge. To but sector mar somo to konyo nikech kwa ng'iyo research mosetim iwacho ni okonyo on policy making. For example, the new curriculum mobedo introduced mar the CBC for example. Iwacho ni AI konyo jopuonje on how to come up with policies ma ji nyalo tiyo godo ere kaka jopuonje navigate through sector mar somo. Yeah. The main thing en kaka niya korka berni ere gima onego watim mondo mi wamed gere to but korka rach ere gima ji timo mondo mi ogol rachne no. Owira Valentine in korka kori wachni mar AI ahinya nyate sector mar somo kaloni una jopuonjre uduto. Koka kora joluo nogo ga ngero ni gima nigi berne nyaka bed gi rachne. Mana kaka jowetena osewacho AI nigi berne to en gi rachne. Koka kora en gi ber mang'eny moloyo rach. Nitie skunde ma nigi limited resources. Ido ka skul nigi library ma is not advanced. But kitiyo gi AI inyalo find resources ma ok inyal yudo e library. Kendo make work easier, it saves time. Koro koka kora AI is good. Wanyalo mana manyo kaka wanyalo bedo improved mondo mi obed that perfect. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya to bende Juliet wacho ni ponono wan kaka dhano. Iyudo ni in inyalo bedo ni in japuonjre to ponono ka intere kod rieko mari iwuona ma inyalo ndiko godo mi express yourself. Kata kamano ponono kizungu minyalo bedo ni tiyo godo opogore kod mano mantiere AI nikech AI kacha ena fluent English kendo seche moko nyalo mi words moko makena wach ni gin ambiguous words ma ponono ng'ato nyalo penjore ni yawa mato ken ndiko mar ng'ani. Kata kamano ere kaka inyalo ti kode e yo makare kachako kodi kendo Morgan mar mondo mi ponono o modify e yo makare mar mondo mi odonji kata okonya chopo dwaro ahinya mag jopuonjre school mar mondo mi ponono kata kitiyo kode to lecturer kik ng'e kata ni mato ken ndiko mar japuonjre ni. Okay, koro one kaka students for example University of Nairobi penj watimo esimu. Koro yudo ni question oketni question kanyo japuonj penji a question. Koro yudo ni students mang'eny
gi copy that question gitero AI generate answer gikawo answer no giduoko ni japuonj. Koro mana kako ndike no ma ok modify kaka kako ndike no. Koro challenge nitiere kanyo. Koro an kaka Morgan anyalo wacho ni migao mar lony onego rang kaka inyalo ket AI ma kitiyo kode ka watimo penj to onyalo monitor students maka student ogolo answer from AI to japuonj nyalo fwenyo ni duoko ni owuok AI. Kinya medo gimoro. Ngeni AI ok orach sana. Because as students onego wati kode maber kaka a research tool. Onego konywa. Koro okaye gi idea mar ni onego wadu awe kode, but onego wati kode maber, okay? Nikech it's true, one students komi wa page wabro mana type on ChatGPT and then we submit it to jopuonj, but onego wangi one kaka students ni wanyalo timango kiyudo information ni what can you do, dongi nyalo temo loko some words nikech ai ng'eny gi delve mang'eny symphony angini you can relate jomatimo ga research gi AI gi ChatGPT. Koro nyalo it's very easy mondo ng'ato ng'e ni text ni ondik gi AI to ma ondik gi dhano. Koro in kaka student onego ibed mana very prudent enough mondo ine kaka inyalo tiyo kode maber. Okonyi manyo information midwaro cha, but now tigi obwongo ni ti kode maber mondo kik lecturer obione ni itiyo kode. Medo kanyo wacho ni itigi like yes en adier ni AI ok wanyal golo en gima easier to stay. Koro ok wanyal gole truth en gima just on how ere kaka wadhi improve efficiency mare. Kako wacho no ni koro kaka nyathi itigo buongo ni kaka student ngeni wantie Gen Z. Ok nyal expect ni ngato eno donje od penj to ngeni nitie AI made mi answer. Koro ni modification monego bedi kata nini monego timne AI ngeni sama idhi penjo cha onego mi the plot on how to tackle that thing. Okonego mi the exact word. Awach ni system moko ka mi penjo ni team research on something okonego mi an exact research nonro mar gino but onego mi steps monego beni luo like onego bed kaka guide gima guide. I think ni mane gima wanyalo timo mondo mi wakony kech nyao to kelo nyao mang'eny. Kendo nyalo bedo no duoko piny kata kiwango mar somo ka ng'ato pono no keto pache te ni anto kika som AI biro bedo kamiya duoko te. Mana dier kore ni all lower down the critical thinking. Kech ng'ato nyalo bet piny mondo o analyze ni ere kaka dhi come up with nini duoko madhi chiwo od penj. Koro mane mineno ka jomoko kata semo kipenjo ng'ato penji rado ko penjo mano time od penj okonyal mi maler nikech ok obet piny mopare. Yes, and then aparo ni nitiere oblet nitiere anti ChatGPT mano manyalo anti ChatGPT. Yes, ma inyalo oro information ma student ondiko kanyo to confirm ni o check ni ka kotiyo gi exact words. Mano ba par ni inyalo tigo mondo omiyo monitor kaka student tiyo kode. Kora why student nyalo kawo some few words okaw nyalo select just a few instead of tiyo kode te. Mana paro ni nyalo konyo matin moloyo gola oko mano bende nyalo duoko wa penj kaka nyithi sikul. Anti-ChatGPT no bende oppose challenge bende. Nikech ngeni lecturers be sani tiyo kode mondo mi ogol penjo manyiso nyithindo. Koro ngeno eno dhi run tiji to ni sema ko ng'ato ndiko tich maler like en gi that command mar languages motiyo godo kanyo. Koro ngeni kondiko to lecturer be dhi run to yudo ka ngani nyathino tiyo gi ngeni nyithindo moko ntie modong kata skunde magisome no puonj gi like ginyalo ndiko research maber kendo ginyalo timo ma perfect. Koro ni ko run tiji koro mano be is a challenge kuom nyithindo moko. Koro chune ni samo timo pencha okonyal ndiko level monego beno chope nikech ofil ni ka ndiko ma perfect
to ChatGPT ngeno bedo designed to be it's humanized, yeah, to be perfect. In some point, not 100%, but around 90%. Really, or they produce some of the words kanyo. There's a time manakao a document more 19 something to run through ChatGPT. Tingeno keloni it is 70, almost to 80% ChatGPT. Korwa penjeni I was not there in those early 19s. Engimobiro sana. Yeah, engimobiro sana. Kwa hiyo modification marebe is a hindrance ne jopuonjere masani. Wawinja ne Leo monde kaito nini Sharon. Okay, the gap mantie AI any one in the market one gi producers gi consumers. Doka antie gap between consumers gi producers tibero yudo ka product bedo misused kabisa. Koro gima nyalo advice ni the Google community and the elites manobiro gi technology mar AI onego gi create gimiluongo ni consumer awareness mondo gi puonjwa kako nego beni watiyo gi gini mondo gimiwa kata limit kako ro nyamino sawacho ni kipenjo kacha konego beno mi exact words no mi answers to ber ko mi steps monego beni tiyogo mar tackle that equation kendo chaka gimonego beni watimo wan kaka rowere man e campus kipenjo chat GPT kata AI kacha we copy paste de kacha tiko de ka research tool de yo isom gimo wacho kisangi gimo wacho to try itim penjo cha gi yon words mondo omedi innovation. To bingeni Leo wan kaka dhana diera kwa doko kadiera ponono ni onge idea mora ewi gimoro to the moment mise some kata mane gima bro stick ewi yere kaka inyalo koro modify eyo makare nikech nono ni gimineno mokwongo kata gimisomo mokwongo ema bro bede pachi makata modification nyalo bedo matek mage gik makelo copy pasting ema miyo ngato copy kacha to paste mana kaka intiere no kalno ni koro thinking capacity ne kotem no think outside the box to podi duoke mana e box kanyo mana box mar ChatGPT no ere kaka inyalo ket gimano winja ne Sharon Mondi. Gima timore niya ka ngato mondo mi odhi ChatGPT kacha poko paro gimoro amora wan kaka jopuonjre oningo assignment ni chako gibed piny kode ing'ane kinyalo time koro motami emidhie AI e ChatGPT kacha tingi to kaka nosewachi kiki many penjo no kaka en exactly manyane gimoro machiegni kode manyane gimoro machiegni kode manyalo lidi midhi michop nini eduoko midwaro kacha nyamadwaro sewacho ni nyalo yudo kitiyo gi ChatGPT to lecturer bodhi otiyo kode oyudo ka gige ugi chalre ofwenyo ni nitiyo gi ChatGPT koro winjo be niya kwongwa bedo piny wang'iyo penjo momiwa ni atemo time kiano gun gi obwongo na koro motama madhi ang'iyo e ChatGPT kacha kamano alafu bende ChatGPT nitiere AI moko mantiere gi limitations iyudo ka inyisi ni owinji subscribe owinji chule koro iyudo ng'ato ka kogik kar chulo kacha poda penjo te but nitiere penjo magiting'ise ni apo owinjo beni subscribe koro apara ni owinjo be nitiere gi limitations miketo ne jopuonjre kata ng'ata matiyo gi AI. Moga ni be nitiere wach mane koro osiepena owacho ni AI ka ginyalo kete mondo omiwa guides to anagombo ni mondo awach ni mano koro okwoger AI oduoko AI piny. AI unyalo tiyo kode maber during our studies odiochieng' kawasomo AI nyalo konyo kabisa kuma AI kelo chandruok en kimiwa assignment kod kawatimo penj nikech kaka nyawadwa chano sewacho AI en kaka resource library skunde ma library limited resources okonyo koro seche momiwa guides koro kendo onge those resources koro anyalo wacho AI we mondo omiwa everything momiwa but one kaka students onyalo tiyo kode pile ka pile mondo opuonjwa nikech opuonjwa o generate gik ma onyalo bedo ni wakia gimoro kendo mantiere en ni laziness osekelo laziness ne students koro kati wacho ni ati wan kaka students tigo bongowa mano ok dhi konyo atan gima nyalo wacho kochopo koro e penj kacha ntie kaka simu inyalo monitor mondo kik japuonjre dhie AI mondo otim kochopo penj otim gini penj ni kende kiko dhi AI
Inyalo mana medo gimoro matin. Kosida pogri kode pa. I was thinking in the same line, but adwa ma medo gimoro matin. Yeah, last week notimo cut moro ma online cut. Tuko japuonja no modify link cha in a way that kisa donjo kacha ki log out, ibedo logged out automatically. Ok iduogi. Mondo omiyo monitor weche mag copy pasting. Koro wapani mano is one of the ways monyalo tiyo godo mondo wa limit jok matiyo kode sa page. Kisa donje link kacha, ibede link no nyaka tiek page. To once ni wuok oko, mano you are gone. Yes. Iwacho kanyo makare nya Sharon benda dwano mede gimo to Sharon bendi iwacho ni nitiere ponono kido mopogore mag AI ma ji nyalo bedo ni tiyo godo kopogore kod chat GPT ma bende waseto akawacho ni ponono nyalo bedo no kelo laziness, onyalo bedo no jiwo weche mag somo to ponono oduoko kata piny thinking capacity mar ng'at. Ponono gin kidienje kaka mage kata AI mage ma ji thoro tiyo godo ahinya to rowere matindo masani luongore ni Gen Z. Okay, AI gintiere mopogore. Wanyalo chako gi social media en AI, wan gi Google Map mi ipenjo godo yore. Kata TikTok ma bende sani thoth rowere tiyo godo, nitiere gi AI. Iyudo kidhi e TikTok kacha, nitiere gik miluongo ni filters. Inyalo keto filter to goli malando to actually inverted. Nitiere AI ma loso duol. Iyudo ka an kaka wuoyo ni awuoyo gi duol mopogore gi duol midhi yuda godo kana wuoyo godo e TikTok kacha. Koro AI gintiere mopogore, nitiere chatbots ging'eny to gikonyo yore mopogore. To kata kamano bende rach gi nitiere kaka e TikTok kanyo filters go iromo gi in nyadendi, iromo go wadwa ni e TikTok kacha, iromo kode social media mora oneni ka in nyathi malando, uwinjo oro ni fair ibiro kichopo oyudo kirate duondi mopogre kaka ni. Koro AI sana mae social media nyalo miyo ji wuondore kata nyalo kelo misinformation. Iwacho kanyo makare ni ponono nyalo chopo to gimeyude ground to pogore gigo timore adiera. Ka nyalo medo mana matin wach mane wadwa wacho ni ka itimo penj owinjo beni kik wati gi AI. Gin giwacho kaka mbalariany ma university gitimo penj gi simu online. Wan kaka mbalariany ma Kenyatta ok watim penj gi simu, watimo penj room physically. To sam watimo penj no onge donjo gi simu. Koro mano automatically nyathi kodhi kacha ok onyal tiyo gi AI. Koro skunde bo owinjo ket luongo na chike owinjo ket chike mopogore ma mono nyithindo tiyo asasa gi AI. Kamano. Asizelin bende dwa medo gimo nikech an bende nyaka sani ang'eni asepuonjora ni nitiere kido mopogore mag AI nyaka mano mar loko duol. Nadwa medo kar loko duol kanyo. Ing'eni tinde I think it was the past week moro nitie jama moro e TikTok mabe wuondo ji, osebedo ga ko wuondo ji sana ni en nyako. Koro ogoyo ne ji simu to kwayo fare kamano wuondore ni en. Koro ineno gini wanyalo tiyo kode maber, but bende kitiyo kode marach to it can lead to such issues kaka con men tiyo kode need to change their voice but berne ng'eny moloyo rachne. In a case like an kaka jafuambo nitiere gik ma waloso ga miluongo ni posters, graphic designs. Ng'eni nitie softwares ma otiyo godo kaka Adobe, Photoshop, to ok giyot ga sana ng'eyo, but tinde AI keto tich yot. Kidwaro loso poster, idhi mana e Canva, piyo tise loso gima ber, very presentable. Kendo koketi mbele in gi ng'amo tiyo gi Photoshop to in gi ng'amo tiyo gi Canva, your work will still be maber, perfect, okay? So kakitiyo kode mamata, inyalo tiyo kode to help you boost creativity ni. Koro okorach sana, it's a helping tool. Kakitiyo kode mamata. Canva no be en achiel kuom AI.
Yeah, en gi generative feature ne. Ma kidwaro picha moro kata dong uloso ga poster kaka poster man uloso nwacha. Koro kidwaro picha mar gari e poster ni no inyise ni ketna gari marakwar. Toketo ketna graphic machal kama toketo, but dong nyaki komande nyaki have in kaka dhano nyaka you have that idea. Koro you use it complementarily. Yeah. Ine minyise gidwaro ni otim. Yeah. Okonyal timo mano kende. Yeah. Liyo korka kori. Mana kaka osawacho, AI ber kabisa. Kendo en gima inyalo tigo. Ahero kaka no uketo penjo no. Ingeni mara mingi kidwaro ng'eyo pach ng'ato, itemo miye penjo in a negative way mondo bed gi hard time mondo prove the question. Nu penjo ni AI ni bobe no otiro dongruok. AI kelo dongruok mang'eny kabisa. Sama nabiro kana ka Uber moro to aneno ka driver oketo simu ka to awinjo ka nyako moro wuok kode turn left turn mwa chopo kae. Koro magi techniques moko watiyo go to nyalo kelo dongruok. For example an kaka team environmental science anya bedo ni adwaro dhi monitor a resource kata mane Amazon forest. To mondo achak wuoth mag gigi in the middle of that forest dhi bedo gi challenges mang'eny. Koro wanya tiyo gik moko ka drones, wanya bedo kata gi sensors moko ma miya data e chuny Amazon kacha ma dhi utilize data ma koro gima ber kwa timo watiyo gi AI maber to okelo dongruok to kwa misuse to watiro dongruok. Julius korka kori por ni pa ni gin AI kaka mage kata AI technologies kaka mage maro were tiyo godo sani mang'eny ahinya. Inyalo nyisowa kata ranyisi kaka okil isomo mar mondo mi ibed okil, pondo mage muthoro tiyo godo ahinya ma pondo ntiere kod ber kata mage mantiere kod rach kachiel kod wach mane dwa medo. Wach mana da medo nen ma watna no wacho ni kwang'iyo AI onego bed onego regulate. Tineno kamano bente challenge mopose nikech kwang'iyo the main reason mano miyo AI obiro and because of to transform. It was to transform a sector mar somo, a sector mar teach, like in so many sectors. Man was the main reason. Yes, oppose a challenge. Koro kaka ipenjo ni gin mage mabeyo. Thoth gi gin mabeyo. Kaka ingeni kuom nyithindo ma pod somo kunyo tiyo gi ChatGPT, kech ngeni mano ok chul maonge pesa moko nyal chulo, to bantie the advanced ones ma jomoko bende tiyo godo. Koro kwang'iyo koro e sector marwa kaka ingeni kaka AI no biro to nentie debate mano wuoki ni AI dhi replace future lawyers, to but mano was not the case. AI ok ni kae mondo mi replace or kill, nikech wayudo ni AI definitely the feeding of the data and everything it's through the human being. Gine magi feed the data and everything. Koro kwang'iyo ingeni there's this the mimicking AI. For example, if it's supposed to ko work mondo mi odhi ochung e court ni odwa defend ng'ato motimo makosa, tudo ni stemoko obedo designed in a way moko nyal show the expression by the time of offer the defense and everything. Koro wayudo ni AI and just to help boost the sector mar law, but okentie mondo mi or replace or kill and everything. Yeah, so the main reason behind it is just to transform. And money out of this transformation, ema ni jomoko ni get different thought of it. Yeah, but sectors moko to idoni nyalo pose and hindrance ne jo teach. Because why don't ni kwa the technology, because there's a thought ni maybe if you go to banks there's a ntie paro maji wacho ni ntie age mwako achope tilo ni koro is the technology ema koro dhitiyo the design and everything ema dhitiyo, but still they need to be nyaka gibed regulated. Kore mine no ka ok ginyal replace human fully. Yeah, because they didn't shortage magingo. Nikech bende moko kuom gi humans be manyaka control the makare data and everything. Yeah. Owira Valentine ni bende gima dwa men. And bende I just wanted to re-emphasize gima ne Leo wacho. AI ber kata anabiro ka I'm here for the first time. But na tiyo gi Google Map, Google ni tadhi kanye to an kanye. Kodo ka chopo kama wemo konya locate kama dhiye mayom. Kora mana nyalo wacho ni is one of the advantages mag AI. And then another thing, over reliance ema koro ketho gini. Itu ka koro ng'ama nyalo think somebody you can criticize. Okonyal koro nikech over dependence.
Olela gite makadangi penj mane what is your name? Pacha moro kwani nakuongo ringo dhi kacha. Odhi confirm. Koro kadi kai government jabiro gi away moro monyalo bedo limited matin to nyalo konyo. But again, limitation be kichaki ket ne yado ka jok moko dhi nyure. Ki jok mo depend on AI fully, information mora nyaka yud mana kanyo. Nikech resources ok wan well equipped with resources te. Tie moko manyaka yud mana media to mana through AI. Koro it is still a challenge still. Yeah, koro but still we hope for the best. Adache bente dome dogi moro. Kanyalo wach mar kaka Leo nowacho ni inyalo tiyo gi drone kidhi kumoro ama kimanyo gimoro. Anyalo wuoyo rach mare. Inyalo do ka an gi sigu moro gi Leo. To anyalo nyiewo drone cha tawacho ni adaluwo Leo ni kumoro amora modhiye. Koro en gi security issues. Ng'ato nyalo timo ne ng'ato gimoro kotiyo gi AI. Oluwi gi gicha, onyalo oro gimoro matimre ni kotiyo gi mano nikech okochuno ni koro nyaka oluwi alwa ni oluwo bang'e ng'e ni bonene. But koro kotiyo gi drone cha oneno ni erendi kawuono Leo wuok dhi town e chonde osechopo kuma kama gimotimo kama ng'ato nyalo luwi sana and that security and privacy. Yeah. Onyalo chocho. Mak mana paro no gi kanyo mondi liadwa nwa ka yoyo mokwongo mondi e twak marwa mar mbaka oromo kinyi maka wuoni nyaka Ramogi ajongi no ka paro kata mbaka koka bedo mamit omiyo med mana kete Ramogi TV wamodho pi matin waduogo kikidhi mabor. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811*272# kupata faida za saum kama skiza tuni yako. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye, kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuny. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhi kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kore kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipeya onge ng'ama wacho. Wela tomo chandaga. Tumechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar wecheno mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani pok idek ahinya kaloni pod wantiere e chuny mbaka kod yawuot Luo kod nyonagi mantiere gode studio kae okinyi ma kawuono watwak kotudore kod lony manyasani mano mar artificial intelligence AI othiro dongruok koso kelo dongruok mopogore opogore. Kapok nwadhi e yweyo Leo nitiere wach moro mane nada medo mana gima nyamino wacho security concerns kata privacy concerns. Sana nyadi mang'eny kidwa access services mag AI ibro yudo kopenji personal details, obro ng'isi ni ket email, samoro dwaro ID mondo access information ka. But afterward in kaka individual kiani gigage how safe are they, koso be onyalo tiyo kode mondo ohinya kata gik machal kamago. Number 2 owacho ni inyalo tiyo gi drone mondo i-monitor ng'ato, ilu ng'ato. Na watch documentary moro dhao masani dhi Ukraine gi Russia. Tawinjo ka Putin wacho ni they are very ready to use atomic bomb. Magi gik moko mosalosi mo oti kod AI technology ma anyalo bedo ka gi bom moro tasete computer ng'ise ni ring kama lwar kama kichopo to muoch sama chama chal kama. Koro gik machal kamagi kwatiyo go yo marach mwanyalo attack go pinje moko to dhi ketho dongruok kabisa. Still on privacy issues, niche kaka inenoga kitiyo gi simu ti Google gimoro kata i search e ChatGPT. I don't know, apa ni gitiyo ga gi information mi iketo kanyo no. Nikech there's a time when I search about passport sana. To most of the advertisements mane biro na negin mana mago, sorry. Kadhi e Facebook, ineno mana ni you will get a passport this year, you know. Koro data kata, you know, the privacy mari kaka an individual be is limited. Kitiyogi AIs gi nikech ikia kaka gitiyogi data mi feed into that system. Chalni gi nitie kaka piracy moro timore lakini nyalo bedo ni nitiere kaka ponono gikao nonro mag ng'ato kata gino ma ng'ato thoro timo research wi. The advantage mar page penjo AI mano advantage magin go ni mondo technology no ong'e your taste and preference. Koro ki gik mi biro bedo mang'eny ki search ka emo biro kelo ni osang'e ni in interested e field no. But you know that can be also it can be a disadvantage, you know. Nikech ka gikelo ni advertisement mang'eny go, so maybe you are not even prepared mar nyieo gima gi advertising. Ngeni ibro timo impulse buying nikech of that. So they need to oningo gitigi data ni kiye. To ang'eni AI ni en technology mana kaka usewacho uduto ni entiere kod ber mage to entiere kod rach mage, to bende en technology ma osechako tie pacho kae kendo en gino moko wanyalo wacho ni pon ni nyalo gol ni koro ji odoga e analog kata yore machon. Kata kamano wang'eni kopogore kata kod sector mar somo, ere kaka inyalo ti kod AI kata artificial intelligence e sectors mopogore opogore. Wachiw kata ranyisi sector mar thieth, sector mar pur kata sector mar kunyo mar mondo mi okonya e jiwo kata kelo dongruok e anyuola maro. Nikech wang'e ni e kinde ma AI no biro ahinya to ji osebedo kod luoro ni ponono onyalo miyo kata jomoko ketho tijegi. Kata kod Valentine ponono gin sectors kaka mag ma AI ni nyalo konyo wachak kod ber mondi kapok wadhiera nyalo konyo jiwo. Gi information man godo though ok an expert in the field of medicine kata health services, but winyo ni therapist nyalo tiyo gi nyalo penjo patient penjo gik ma time ti feed kacha to gicha kelo ni results and possible solutions. Kora pane mago is one of the advantage mar AI. Inyalo nge information gik onyalo tell gima human being is not able to tell. Kora paro ni mano can be advantageous. And then still a hospital inyalo ti kode timo research. Yes, you look at they many book, it would have taken quite a long time. You can get the research within some few minutes to some ayode or save on time. Yeah, Koro, and I beg us to embrace AI. Yeah, most health sector. Ober kabisa. Health sector ma inpono ni wacho no nyalo bedo kotie yo makare dache. Nikech samoro just a minute. Nikech samoro ngato nigi emergency issue.
and it needs emergency treatment. What will you do? Ikia. Personally, in daktari, ikia ni itim nango. The only way out and ringa internet. Penjo nyalo bedo ni guarantee mane ma ng'ato nitiere godo ni AI biro bedo ka chiwo ne duoko maber kata 100% correct. Mano bede manyalo bedo penjo. Mane makoro still bedo challenge nyaka ge sani. Nikech inidhi tiyo information mamino emedhi tiyo go kaka the best outcome. But koro adieri onge ng'amo ng'eyo. Nikech ikia to sekeli answer mom keli ne mang ni tigo. Chalo mana ng'amo denyo. Idenyo sekelni kuon you do not have any otherwise. En mana chamo chiemo. Kamano. Aya, dache kata kapok ichwalo pachi pile ka pile cheno mar bakoromo watudre ko jofambo magwa mar mondo mi gin bende ginyiswa gino magiluwo e counties magwa mopogore opogore. Adwani wadhi achiel ka achiel nyaka county ma Migori. Oyawre Juma ka intiere county ma Migori nyalo nyiso ni odiochieng' ma kawuono intiere kanye Migori kono. Ang'eni odiochieng' ma kawuono Migori luonwa chenro motudore kod odiochieng' mar pi kata World Water Day. Benda gibedo kinyisa kanyo ni intiere gi kanye. Kata kamano inyisa ni wantiere kod ng'ekruok matin e yor tudruok kod Juma ka intiere county ma Migori. Wadhi mbele kod twak matin kapok wadhi e counties magwa winja nene jofambo magwa to wachango dache nitiere gimidwa medo. Tiyo godo e health sector onyaka wang'eni wan gi AI kidienje adi. Gisani ang'eni wan gi AI kidienje adek. Magin mane gi mane gi mane? Wan gi weak AI, wan gi general AI, gi super AI. Koro weak AI ma AI manyalo timo mana gimoro achiel kende molose ni otim kaka awach ni autocorrect. E-type ni dwa ndiko ni Sharon and then SR and then otieko ni mano. And then kwa biro e general AI otimo gik mopogore opogore minyise ni otim. Inyise ni tim ma otim, inyise ni tim ma otim, inyise ni tim ma otim. And then wan gi super AI manyalo timo gimoro amora kamano. Koro kwa dhi e sector mar thieth, AI nyalo konyowa e loso yedhe, AI nyalo konyowa e chiwo thieth. Kwa dhi kata e sector mar omenda, AI nyalo konyowa e detect jokuoye ma inyalo yudo ni ng'ato omonjo account mar ng'ato to AI cha dhi konyowa mapiyo piyo mondo wageng' macha kamano. Iwacho kanyo makare ahinya korka kori Juliet nyaka sani paro ni AI nyalo konyo pod ne sectors moko nade ahinya to e anyola marwa mar mondo mi okonywa e yor dongruok. Kata bedo ni ponono luoro nitiere no nyalo mayo jomoko tije to ere kaka nyalo konyo generally e yor dongruok e anyuola mar mondo mi gikwa wach ni yawa gidi no biro to koro hinyowa ere kaka nyalo konyo. Kaka AI nyalo konyo e yor dongruok kwa ngi adier ber gimomiyo no biro mani mondo o help boost development. To koro kwa die sector mar wachak gi sector mar law kwa ngi farms kaka ere kaka farms gitiyo to operate. Yudo ni gikonyo in generation of data kasto miyo tich bedo mayot nikech ng'eni sector mar law idwa generate bulk of data and everything, too much research gik makamago. Kwa hiyo ko okonyo kasto gimoro kendo ntie nini AI on issues to do with mediation and arbitration. Mano ko ng'eni konyo on terms of negotiation and everything. Ere kaka idhi produce the research mondo mi o help in terms of negotiating. Kasto kwa doke sector mar industry and everything. Wano ni AI nyalo konyo. Yes, onyalo replace some of the jobs mag jomoko, but not all, but some to nyalo replace. To through that replacement, emo nyalo konyo to improve job efficiency. Nikech kaka for example kata kwa doke sector mar pur kwa there can be mana paro no kanyo gi sector mar pur kanyo miro bedo kingiswa ni pono ire kaka nyalo bero sector mar pur. Adwa nwadhi e county ma Migori nyisa ni waseloso tudruok kod jafombo marwa Juma ka intiere county ma Migori. Juma oyawre ka intiere county ma Migori ichiu nade to odiochieng' ma kawuono intiere kanye Migori kono tang'o miluonwa Juma. Erokamano Migori wachio makare kabede nyaka samo wuoyi wanti gwego mag olasi ntiere sab kono manyatike wuod no makaler kama bende ma Migori chieng' maro bago nyasi no mar odiochieng' no mar pi e piny mangima kabende gweng' mar Kaler kata gweng' mar Olasi achiel kuom bende osebiro kod nok mar pi midhiero mag pi e kinde mane wabiro biro gwenge mag Olasi warado kod ji mathoth matiyo kod punde ka oting'o kubni magi bende kore na nyisi ni
pi pod oganda mathoth ok osebedo ka yudo pi no mar kare kata mano ka be nitie chenro mag pi mopogore opogore bende nyaka sani koro dhi nyime ka nyaka kama nitie kae ka ng'iyo bath aneno ka nitie chenro mar pi bende nyaka sani koro dhi nyime manyiso ni mag achiel kuom okenge mikawo kod piny owacho mar tieko nok mar pi e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro awuo kod achiel kuom jopiny mar ng'eni nyaka sama wen kaka japiny kubni manarado kata punde manarado ka matie yo magi yudo godo pi ka gidhi manyo pi to giyudo pi ni kanye to pigni be oler kose en mano bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach. Achiel jadwa mondo koro ichori kama chiegni mondo awuo kodi mokwongo king'iyo kacha adwa ni kuong yang na gi nyingi to ikoa ne to ijadak maka iyudo pi kanye. An awema ginyinga Dismas Ndiwo Dhoch an ja Kalerka Olasika machelo. In kaka jadak makane sama nabira no ka ji tiyo gi punde kunde ma samoro mi pinya bed mabor in iyudo pi kanye to pigni boler. Pi wayude matek to nikech pi wane en pi mano kuny 52 nyaka sani nyo kethore ma koro nyo kwanyal tiyo kode koro kaka neno ji sombo pi ka gi punde ni mano pigni waome mabor sana ni ko en pi mwanyalo tiyo godo koro en kine ti kode to dhiang'e momodhe koro sani waneno ka county government temo matek mondo mi watimne nade mondo mi wayud pi koluwore o governor marwa gi MC marwa gisekedo matek mondo mi koro wayud pi maler ma ji nyalo modho macha koro koro dong omodhi. Uwuotho ndamo maromo nade to un sama dhok modhe umbu modha gi dhok ose ntiere kaka kumwome maru maler mutiyo godo. Ang' nwatim nade to nikech ka koro en pi kata insani giki nwang' ka oro rieny kama mabete mancha wachiko be koro pigi orumo onge koro ang' nwana modha gi dhok but wakomo tuo ewa nikop wamodho lach dhok to wamodho wuoch dhok koro chuno ni nyaka to wamodhe amodha. Uneno ka piny oseketo okenge makare mar tieko nok mar pi e kor gweng' kata gin okenge mag muneno moseketi. Jatelo piny owacho mar county government oseketo okang' maber to nikech sani koro gidwa ni giket mapika skul kocha be gidwa ni giterie pi koro waneno ni ka lokruok mar county government makarwa ka dhi bedo maber to nikech koro pi dhi bedo ka nitiere. Erokamano paro machielo mana tieko kodi maber. MCA dwa ni mondo ichungi kar ka an gi MCA ma gweng'ni ma Kaler Ward Thomas Akungo. Joma wawuoyo kata jopiny waneno ka pod ji tiyo kod punde omo pi nyiso ne samoro pod nitie midhiero mar pi in mirito ward ni wan gi midhiero mar pi ka koso wasetieke. Wan gi midhiero mar pi mapok orumo nyaka sani to aparo ni kaka wadhi mbele sani waneno kod mondo waket pi obed machiegni gi ji wata mondo wabed gi yewni mondo wene dhok kasto wabed gi boreholes ma waneno ka county government ma Migori ta mondo kelo machiegni sani okuny pi e Lasika wan gi pi e socket moro ma Nyaprosony bende dhok pod wagombo mondo pi ochop machiegni gi ji mondo giyud pi ma ginyalo modho e yo makare. Isebedo MCA ma koro tamni mar ariyo ok ang'eyo ni niyudo ka chenro mag pi chalo nade ang'o misetimo ahinya e kelo pi to gin pige mage ma sani konyo oganda. An kaka MCA kana chako tiyo ward ka wasekunyo pi waseloso yawo molasini obedo renovated koro sani obedo tiyo maber ji yudo pi makare waloso yawo moro kendo Nyamache ma sani nigi pi ma ji nyalo tiyo godo waloso yawo ma Sagenya ma nigi pi waloso yawo bende Ochuna waseloso 4 ma sani nitie kopogore gi mano watemo loso yewni be matindo tindo mabedo machiegni gi mier ma ji tiyo godo kar dhok gi bende moko mag irrigation. Pi mar modho be watemo mondo wa improve mondo ji wae pi mag aore gi mag yawogi. Waseloso Nyamache borehole nigi pi, waseloso Kanga Unditi borehole nigi pi, waseloso socket mar Nyaprosony moting'o pi ma Ochuna madhi nyaka Nyamitha man gi pi bende te. Koro wagombo timo mondo moko omed kendo. Gi sani county government okunyo pi Olasi kata auction montiere kar ka sani ni. Ma pigni bende volume ni malo madhi savo Olasi secondary school Olasi center gi mier maluwore kanyo bende mondo mi koro joyud pi mag borehole maler ma koro wuogi e riwo pi gi chiaye. Kawei budget moket ne pi ok ang'e ne be oromo manyalo chopo leku mar yudo pi maler kata ang'o monego tim manyalo tieko nok mar pi ni ahinya. Budget mar pi pod ok oromo mondo miwa pi kaka dwarore. Mwagombo mana ni ka pesa nyalo yudore to ket bet more allocation e pi.
Gisani wangeni budget yenyewe ni constraints mang'eny nikech demand ni malo gi other sectors also. But mwangodo sani momiwa little momiwano waneno ka the county government otiyo kode mondo tem pogo godo pige mang'eny kor gweng' ei Kalerka. To dwago mondo kada inyalo med moko matin to ne nyalo konyo ji makare. Erokamano kuom wach maler kamano Atieko. Kinyalo winjo mano jatelo ma ochung'ne ward ni mar Kaler. Kata kamano kapok atieko dakika achiel kendo ayudo apisa mowuok e migawono mar pi, adwaro mondo atiek kode mapiyo piyo. Chori gi kamoro ka dakika achiel. Kichako gi nyingi king'iyo kachacha, iwinjo ka gima oganda mathoth osebedo ywago nok mar pi to ahinya e gwenge ma Kaler. Kichakonwa gi nyingi, chenro mane ma untiere godo e chwalo pi e gwenge machal kaka Nyatike gwenge motwo? An iluonga ni Juliet Adhiambo, ane director mar pi e county ma Migori. Ward ma Kalerni wan gi various projects ma wasetimo to MCA ose wachogi ka. Koro currently kama waneni ntiere borehole ma osebedo drilled ka next to the Olasi Dam. So borehole ni dhi keyo pi e area ma Kaler kae. Odhi medo support pi ma itero Olasi Secondary School, obo serve Olasi Primary School, obo serve the dispensary, obo serve additional 300 households. Be obo chopo nyake chiro ma Olasi ni. Koro gwenge ma Kalerka Jemanika bo benefit a lot from pimiti mi loso kani. Kinde mar higa achiel kata jaka jatelo manyien chakre kata kochak higni 10 mokalo usechopo kuom ji atamalo maromo manyalo yudo pi maler e bombe kaachiel kod kor gwenge. Migori County at the moment wasechopo around 54% access to water. About 54% of population nyalo access pi sani. Kane wane last dispensation ne wan at around 44%. So wasebedo gi growth mang'eny and urban centers kata towns ma Migori ng'eny gi sani yudo pi. Erokamano kuom report machal kamano Atieko kuri kamano ahinya. Kinyalo winjo mano director weche go mag pi e county ma Migori ka bende olero ni gisego okang' maduong' kowuok e atamalo 44 nyaka atamalo 54. Mane ni koro oganda koyudo pi. Kata mano gwenge gi kod oganda pod ywak ni pi ok yud mayot. Ka bende dwaro margi en ni koro med jiwo chenro mag chiwo pi. To ahinya kor gwenge kaka mag Nyatike gwenge bende thoth ne osebedo ga kawo tuo mondo gibed kod yot mar yudo pi. Mok ni giwuotho ndamo mabor kaka sani moko kuomgi koro pod wuotho kendo pige moko kuomgi koro tiyo godo gi mago bende koro ok ler. Pod wago tach kae e nyasi machal kod ma bende koro igeno dhi chako dhi chako e kinde machuok mabiro mar ng'iyo ni to ber mane jogweng' dhi yudo to jogweng' bende nitie kod ting' mane e rito kata pigo bende nyaka sani koro ilosnegi kod piny owacho. Ahinya Juma kowuok e county ma Migori wawinjo kanyo kaka jo Migori oloso ahinya kotudore kod midhiero mamoko kuom gi kale mar mondo migi yud pi odo kaluwore no odiochieng' ma kawuono ne odiochieng' pi be nang'ene luonwa nyasi ma kamago jotelo mag chop kuro ang'iswa ni ponono ginang'o ma gibro bedo ka giwacho mar mondo mi jo Olasi mayudore Nyatike county ma Migori oyudo pi malera kinde duto. Erokamano ahinya med mana luonwa chenro makamano. Nyakwa Ramogi Joang' pod wantiere twakae kod rowere pod watwako tudore kod weche mag lony manyasani mano mar artificial intelligence kata AI. Juliet nang'adi kinde mane temo wacho kaka ponono AI nyalo konyo ahinya to e sekta mar pur. AI en adier no nyalo konyo e sekta mar pur nikech kwa ng'iyo koro ko lure gi nini mwawinjo ka jogo wacho gin gi shida mar pi. Ting'eni AI nyalo konyo prediction under weather prediction nikech onyalo through that emonyalo nyiso gini okang' period ma kamae chakre dweni nyaka dweni wanyalo experience koth marom kamae kasto dweni nyaka dweni chieng' nyalo bet. Koro ing'eni mano ma koro mane manyiso wania ni ka dweni nyaka dweni koro konyo jopur. Koro jopur ng'enia onego bedni wachako pur are dwe ma kamae mondo mi wayud koth nikech sani jogo wacho ni gin gi shida nikech chieng' rieny pi onge kuma giome pi bende en mabor tiyudo ni gik ma gitiyo godo bende omo pi. Mano be pose challenge ne gin giwegi. Koro ero kata kwa ng'iyo one of the countries ma wanyalo implement kuomgi kwa ng'iyo America osetiyo sana gi AI on sector mar jopur. Nikech AI be we have the soil monitoring ma AI ma detect the topography mar lono. Nikech samo seng'iyo to ng'e maber ni loni kae wanyalo pidho gima kamae nikech odhi detect
through the machines and everything ni kama wanyalo puro to kama ok wanyal puro nikech en adier nitie kuonde ma kata kwa chako nwada puro to ok dhi nyago gimoro gigo dhi wanga koro ing'eni mano konyo koro gin ging'eni ka ok wanyal pur ka wanyalo chungo industry loni ber wanyalo timo pur koro ing'eni mano konyo jopur nikech ok gidhi asara nikech jopur ng'eni gin wacho ni dwe ma kamae koth nyalo chwe wachak puro to ni dwe no en mar chieng' koro mano nyalo konyo gi e sekta mar pur kendo yudo maber the produce to ka nini osenyayo. Iwacho kanyo makare ahinya dwa nwadhi e kaunti ma Kisii kaluwore ni jatend duond bura mano mar DAPK kaachiel kod jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod Eugene Wamalwa mar DAPK gisani giloso wawinjane kaka Eugene Wamalwa loso e kinde magintiere kaunti ma Kisii eka waduog wadhi mbele kod twak. One thank our brothers in ODM, we had already obtained orders stopping the privatization because of the bad law passed by this parliament. And it's not the only law. The other bad law is the Finance Act. How can members of parliament, particularly from Mount Kenya, start saying they did not know what they passed in parliament? That they did not know about avocado? Wagoyo mos kanya ahinya wabedo kod ng'ikruok matin pod waduonge twak kae mano jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa mane loso ka entiere kaunti ma Kisii wach makamane luonwa kod jofombo magwa mantiere kaunti ma Kisii kendo wabiro bedo komenyo ni matut e weche manyiena duto mag odiochieng' ma kawuono. Morgan, in korka kori iparo ni ponono kopogore kata kod weche mag somo ere kaka AI ni e sectors mamoko kata kaka iparo ni sector mane ma AI nyalo konyo kata nyalo ketho? Erokamano, an kaka Morgan anyalo wacho ni AI konyo sectors mopogre opogre. Kaka mage ponono? Kaka kowacho weche mag pur, japur nyalo yudo market mayot kotiyo kod AI. Joma tiyo different sectors, joma tiyo e company, ginyalo yudo data from AI e yo mayot kaka nyamino nosewacho kata loso posters oketo tich obedo mayot. Health sector kaka osiepacha nowacho ni daktari nyalo yudo solution. Koro koka ananeno ni AI wonyalo tiyo kode maber e nyayo dongruok. To kanyalo wacho gima osiepacha nowacho kawoti kod AI maber sama wopuonjre wan kaka jopuonjre mbele kucha okodhi bedo gi challenge mora nikech ka AI omi solution tikia ni timango emomiyo ber ahero sana sirkal kakelo CBC mondo wo get away from theory ochak timo gik moko practically mondo kata ka AI nyisa gimoro to anyalo fwenyo ni gima AI nyisa ni en miriambo. Koro kawatiyo kod AI maber sama wasomo mbele kocha onge chandruok mora monyalo bedo go but odhi keto tich mora bedo nwa mayot in every sector. Erokamano. Adwa nasoma ni moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mano moriwo namba mar 3 kaachiel kod Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Ote makamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Oimba Abade wacho ni AI ni nyalo kelo ber kata rach kalore gi ng'ama tiyo kode kaka otiyo kode. Inyalo tiyo gi AI e timo nonro kaka japuonjre to ok ni i-copy paste. Wuod Jakom Ougo wacho ni mos na wuod uririno e yor somo AI ok ber to nikech jopuonjre ok yude mayot ka gisewuok kuonde somo. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni mokwongo chiw rambi mara ne KU kod families mane owito johera magi e masira marapaya. Aya hero rambi ochopo kanyo. Technology to ber nyaka wa embrace technology kata bed ni obiro kod a few challenges mabe wabiro mana overcome. Odhi mbele kowacho ni sani kata American scientists noduogo e robot technology biluongo ni drone. Drone sani miyo America limit numbers of their soldiers in the battleground. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East.
Janano wacho ni AI may encourage cosmetic students and denies the learners experience. The human brain capacity will be underutilized and is prone to abuse. Kennedy Morris bende wacho ni mano to ere kaka othiro dongruok. AI keto tich bedo mayot moloyo. Aya, AJ Johnson William bende wacho ni no, actually AI is the best key to build dongruok. AI is the future of humanity. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni anto aneno ka gini ber. Ji ema tiyo kode marach. Sani wich opong' maka okimanyo booster to wich nyalo papne. Lakini tiyo gi AI ok nyis ni ng'ato fuwo. Gimani kuongo somo kithin ok rum ga e wich. Kuom ranyisi, nyathi ma opuonj gi okuyu biro ng'eyo ni adek iluongo ni 3, koro kata ipuonje kaka jaluo ni iluonge ni 3 to ok obi yie. Awinjou ka an umoja. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng'. Aya, med mana chwalo ote magi okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajong' obedo ka wasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Paro duto warwako nyaka Ramogi Ajong' kata in miluowa achiel kachiel. Inyalo medo chwalonwa ote magi, wabiro bedo kwa somo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Benano kwa dong kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kwa dhi mbele kod twak okinyi ma kawuono. E kinde mabiro mbele, Sizel, in bende pok inyisowa kuonde ma kata kuonde mamoko maponono AI inyalo tigo de yo makare, to in korka kori ineno ka obro bedo ohinyo sekta makamano koso obro bedo ka oting'o malo sekta makamano. Okay, AI mana kaka wasewacho wate to ber. To kaka watiyo kode ema bro matter. Nikech apart from esombwa koni, AI be wanyalo tiyo go kata i apaya. Of late useneno ka nitie accidents mang'eny matimore e yorewa. Koro magi is one of the ways ma wanyalo tiyo gi AI in that we can use AI and detect ka accident moro, the possibilities mag accident. Nitie kaka wanyalo detect ka watiyo gi AIs gi. AIs be wanyalo tiyo kod gi e boda wagi. Kaka Uganda be sani o incorporate tiyo gi AI. Ingeni Uganda boda ng'eny ga sana. In fact gin ga gi traffic mang'eny mar boda. Koro ginyalo tiyo gi AI no in monitoring the traffic and controlling the traffic. Koro mano achiel kuom tich mar AI e ndara. AI be nyalo konyowa e sector mar entertainment. An kaka jathum, I'm also an artist, awerga. Tinde, inyalo timo kolabo kata gi Beyonce. To in Kenya ka. So these are some of the benefits mag AI. Itime yo machalo nade? Kolabo no itime yo machalo nade? Nitie a system moro makelo duond Beyonce. Koro inyalo wer, iketone lyrics kakidwa ni ower, kasto imbi indiko magi. Koro the output bro bedo ni en kolabo mar ji ariyo. Koro ineno mano yot kar manyo Beyonce imanyri gi managers mang'eny. Batene ni mano wuondowa. Ing'isa ni mic ni no chal ni nitiere kod ng'ikruok matin. Inyalo mana lose ng'iyane koyawe maber mar mondo mi ilernwa point no maber. Okay. Nowacho ni kaka en jathum, owacho ni onyalo tiyo gi AI mondo go kolabo gi Beyonce. Beyonce ni oko kocha, en Kenya ka. Oda wuondowa ni ogo thum kode, but AI emotimore nade? AI emower, yeah. Alafu kiwacho e sekta mar wuoth, AI nyalo konyo, nitiere geche magin automatic. Onyalo nyisi ni slow down, o slow down kende. Koro mano be kaka AI nyalo konyo e sekta mar wuoth. Lakini jothum kik wuondwa. We jathum oduok mondo. Nepo katieko. Koro, you know, ober to kendo rach. Nikech
iritiende a thagra manyo managers mag Beyonce to anadwaro mana collabo achiel, it saves time so ober to kendo rach ayo isewacho berne to rach ne anano korach e sector nikech kata sani there's a type of AI ma inyalo dhi kidwaro a song it can help you generate that kori like it's bring about efficiency kata lyrics tinde ndiko lyrics tinde yot rhyming tinde yot nikech iketa the idea ma in godo cha kata chat GPT tinde ndiko wer dio ndiko wende ma meet sana gi chat GPT so en mana kaka itiyo kode the other way ma wanyalo tiyo gi not chat GPT but AI in general ene sector mar marina niche joma conserve ga this wildlife koro gik moko kaka whales gi dholuo ilongo nango whales dolphins they're at risk koro AI gi nyalo monitoring the risks ma ginyalo bedo godo kendo ginyalo konyo the scientists ka monitor gi kendo protecting them from harm ma jopinywa nyalo temo keto kuomgi nikech they're not harmful after all onge whale manyalo chamo dhano but wan kawaromo kodgi paro manani igoye inege so mano be one of the ways ma AI nyalo konyowa a sector mar conservation of wildlife yes Leo ntere gimidwa wacho nada wacho e sector mar apaya kata sector mar wuoth wacho maber ni AI nyalo konyowa e kinde ma wanyalo control traffic mayom kwatiyo gi AI alafu sani nitie geche mawuok manyen the hybrid vehicles gin gi sensors maka emergency dwa timore tibro yudo ka airbag samoro wuok mondo kel safety mag jowuoth e sector mar agriculture kata sector mar pur ibro yudo ka AI nyalo konyo researchers mondo gi research ka koro gweng' mono winjo makoro oro makono wanyalo research mondo wabi gi kothe moko manyalo timo maber e gwenge machal kamago sector mar pi Joyce adier ni pien still remain a challenge e gwengewa ok bure ka gwengewa kochacha kaka Kisumo yo mar nyaka east nyaka west otuo kabisa mano miyo Joyce yena mondo apuo kabisa migao moro miluongo ni Living Water International gitimo tich maber ka gikunyo ne oganda pi kendo gipuonjo ka ginyalo tiyo gi pi e sector mar health Joyce sani nitie robots moko mosa keti ma robot osabedo automated robot nyalo timo operation e hospital tibiro yudo ni human is to error ibiro yudo ka daktari moro timo ne ng'ato operation to wil gi sandan intestine to robot koro gin very accurate koro gigi konyo kwa tiyo kod gi yo makare kanyalo wuoyo e weche ariyo mawadwa wacho e wach mar thieth kaka AI konyo kocha gi kaka nyaminono wacho ni AI konyo e entertainment sector anyalo wacho mana rach gi e entertainment sector wadhi yudo ka creativity dok piny creativity mar jothum creativity mar graphics and design creativity mar gi dok piny nikech ka AI nyalo ndiko ni thum ma AI wer ma AI koro inidong ni produce thum tiketo nyingi kanyo ni Cizel produced by Cizel to kare AI koro AI miyo creativity wadok piny ka wang'iyo e sector mar entertainment alafu kidhi e sector mar thieth nowacho ni AI nyalo timo operation and it's very accurate wanyalo wacho ni omiyo tije dok piny nikech ka awach ni for example Kenyatta Hospital nigi AI matimo operation ka tieko mbalariany asomo tijno kadhi manyo tich kacha okabiyudo tich nikech already AI ntiere kacha matimo operation and it's very accurate moinga koro ayudo ka job opportunities dok piny kanyo sector mar thieth kaki wacho ni koro timo operation to nini AI e sector mar thieth ok nyal kaw kar dakteche nikech semo ok nyalo yudo ni nitie operations matimrega to dakteche nitie kanyo to monta nikech nitie some of the things manyaka gi undertake there koro ni semo ko there just some the delicate parts
in human body that operations cannot be so efficient kotigidano. So like for example, if you are to perform surgery the nerves and godibedo involved, definitely machine moko madikonyi to help piercing. And then it's going to be so accurate. It's just machalo sindan manini to maok ninyal perform that, but still okonyal cow the place of the doctors. I know. The doctors are there. Gimche kanyomondo mi monitor. Nkekara sadi kwangyo minema nyuol gi CSani. Dengeni kano wuok gino wacho ni gino dika o cardiac and everything. To but sani yudo ni kaka no bill, it gave just the guide on how to do it and everything, and then the efficiency of it. Okay, gima temo wacho nia Sharon Mondi anno kapa Valentine gi Morgan bende koro watch lo batiek Mondi. Okay. Nado wacho ni Morgan, not Morgan but Juliet no wacho ni okodhika o kar dakteche. Yes, okodhika o kar dakteche dichiel kamano. Gima dhi timre ni ka dakteche gino winjo be ni gibeda bich to osekel AI ariyo. Dakteche kar gi koro dhi dong adek. Ok ni gidhi wuok awuoka dichiel kamano. Yeah. Valentine. Just to echo what Leo said, no wacho ni they can improve efficiency. Kendo aero choice of words kaka no gologi, they can improve efficiency. Ok ginyalo replace. Machiso kama dhano doko daktari robot koro nyalo tinjo. Ok ni koro replace, they just improve efficiency. And then another thing, AI konyo kata mane track ngato nyalo track mtoke kama nitiere, nyalo locate godo place ma gache nitiere. Koro aparo ni magi is one of the things ma AI konyo wagodo. Ingeni ka job loss kanyo to adieri. Nikech tinde kata e service industry, idhie restaurants. Niche restaurants moko ma ok ita kumoro. Neno ka robot okelo ni juice okel gi robot maringo. Koro mano mean that niche ngato mo matije osekethore kanyo. So we can't deny ni gigi ok kel job loss. Tije to bro rumo ne jomoko, but but wanyalo tiyo kodgi still to increase that efficiency. Koro what we can do is to get knowledgeable about AIs gi. Nikech nitie AI be kelo jobs, Nikech niche jobs minyalo yudo ka in gi knowledge mar AI. For you to monitor AIs gi dong nyaka inge knowledge about it. Koro wa advance one day. Wadhi wasom more about robotics gi, more about AIs gi, so that katiji kaka waiter orumo to ingeyo operate robot dong mane yudo tich. Inyandiki kaka robot operator poro. Mokan in korka kori. An korka kora. Agombo na wach kamae. Wodak in a piny ma change each and every time. To piny osebedo ka change pile ka pile. To an kaka ng'e onge technology mora ma biro replace human being. TJS bro dok piny, but they will create other job opportunity as others lose. Nikech for example, Chon ne onge sim, barua nindiko from one point to and nintie jomane timo that one. Koro job opportunities no bedo lost, but it again created job opportunities. Koro nyalo wacho ni onge technology ma bro replace human being. As Jill bro wito teach, jomoko bro yudo teach. Beda cycle ma pono ngani weyo to ngani machielo yudo kaluwo kod lony ma ngato bende nitiere godo. Alafu be nikech gin gik ma expensive, ok ginyal bira dichiel, and then they sweep away tije mag dichiel kamano. Koro kaka for example ni tich mar bedo waiter, AI en expensive. Koro ngato kose you build your restaurant, idandiko jotije, AI is also expensive. So in as much as ni nyalo keto 2 or 3 AIs pod nyaki employ dhano. Nikech ok en gimi nyalo nyiewo dichiel. Adwa nasoma ne moko kuom ote kendo ma joneno magwa pod imedo chwalo no kinyi makawuono kapok akaw pachu mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Anno kwa donko daka matin kende. Onyango Vincent wacho ni mae Vina Konyango Janyabola Nyakwarja Sirimo professional welder up to wacho ni TIG welder
AI will ease the work and will reduce the workload since it is automated. Pablo Graphics wacho ni AI kende manyalo konyowa in avoiding terrorist threats. Wacho ni any impact manyalo monjo jopiny kata kendo in advert be okonyo. Okochuno ni atigi duonda mar lombo ji to AI nigi duol makare. Koro an gi pacha, AI is the best and we'll all need to embrace it. An Owende bende wacho ni AI ber but ng'ato owinjo tikode e yo mok duok paro mare chien. Nikech onyalo keti mofuwo kokitiyo kode maber. To okibi nyalo kata solve a simple things. Ibiro bedo mana gi parruok ni maybe you are wrong kata ka incorrect. Koro chuni ni nyaka i-confirm. Mano jopuonjre Kisii University wacho ni AI osekonya maka dhi e penja. Ka penja ni odhi konya to duoka ni adhi bet kodi nyaka Robi mbele kocho ka to adier i exam room osekonya mang'eny kendo adhi graduate igane. Mano japuonjre Kisii University. Wacho ni ene aine makonye nyise ni odhi bedo kode nyaka giko ka gidonje exam room kacha. Aya, awuoro joma tiyo gi AI nyaka exam room. Nyaka Ramogi Jong med chwalo ote magi wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel kwa dhi mbele koda twak mar okinyi makawuono. Kata kamano inyisa ni wadong' kae kod thuolo matin to watieko twak mar okinyi makawuono. Achak kodi Sharon Dache. Kwa tieko twak mar okinyi makawuono wachni mogik kotudore koda lony manyasani mano mar artificial intelligence. Wachona mogik anyalo wacho ni nikech artificial intelligence gin gik molos gi dhano to dhano bende matiyo kodgi, wati kodgi e yore makare manyalo konyowa. Wan kaka jopuonjre wati kodgi e yo maber, tim research ni e yo maber. Awinjo ka ng'ato wacho kanyo ni en AI bedo kode chakruok nyaka giko e penj. Koro owinjo tiya kode e yo mariek. Onyalo keti mofuwo in a way and then bende onyalo keti lazy. Koro watiya kodgi e yo mariek mondo gikonywa. Kamano. Erokamano ahinya. Valentine Owira wachni mogik kwa tieko. An damed mana nyiso jok mawinjo okinyi sani. AI ber, but depends ni tiyo kode maromo nade. Over reliance nyalo ketho gini. Ilaye AI makata gimoro amora kinyal paro. Koro in as much as ni wa embrace but oningo wa limit. Nitie moko bende you just give yourself time to think. Nitie moko inyalo work out kendi. Don't have to involve any other person. Katieko wakiani nanyalo ore wach mar mos. Inyalo chwalo mos kalori ni ya Mombasa te Kilifi. Yes. Kibiro twak okinyi makawuono. Yes. Agombo oro mos na makende jopwani. Ososiepe na mano jiwa ni dhiyo. Nyasaye otel na chopo maber, joka nyamkago jo uriri. Nyasaye omed telo nagi. We are in a period of elections. Ola muno kwayo na mana hawi maber, Nyasaye biro telo nwa. To moloyo ok dai wiya wil moka gone Father na erokamano mano supporter. Mano Michael Okinyi gi Madena, Alice Okinyi kod Stephen Owira. Amedo gone gi erokamano to mogik. Principal na japuonj na mano konya ochudo na nono machopo e mbalariany. Mano Mr. Thomas Chila. Best regards. Erokamano ahinya. Geno ni giluwo chenro achiel kachiel kendo gi pokea salamu mabende chwalo negi okinyi makawuono. Sizel wachni mogik. Erokamano Joyce kuom thuolo makawuono. AI ber to mana kaka ne wasewacho ni depends kaka itiyo kode ema biro determine, you know. It's here to stay. Kendo kwanyal deny that fact. To bende the future is AI. Gimora mora ma wabro timo bro bedo mana AI generated. Koro wati kode maber to help us advance wan kaka dhano. Lakini wapar ni Nyasaye no chweyowa in a special way. To onge gima nyalo replace that intelligence mar dhano. So kikubed threaten kata jower kikubed threatened ni koro creativity nu will be, you know, bro rumo kata bro pungua. No,
podi nyalo tiyo gi AI to increase or advance level mar creativity nino. To kata e sector mamoko be wanyalo tiyo gi AI ni maber for efficiency kaka Joete nanose wacho. So it is good, but how we use it ema matter. Yeah. Ahero kama na inya. Leo wach mogik. Wach na mogik adwa kwayo jo Kenya kod jo mora ma idwa e field moro ti. Ni wadhiuru gi trend. Kikwari wanyo ka change sa wadhiuru gi change to kirito marach to change bro change. So as environmentalist AI post na challenge achiel mumi waste magi electronics and electrical waste. Kata king'io simbi loso gik moko machal ka lithium, they are very radioactive. Kora dakwa sirikal mar county nikech ing'e environment is devolved. Sirikal mar county gi mar national government ni wabeduru gi good mechanism mondo wa handle go e-waste gi nikech ginyalo kelo health threat ne oganda mobet. Kachwalo mos Joisa adwa chwalo mos ne anyuonda iluongo gi ni jo Kandhoga. An gi anko Sario, anko Henry Wando, anko Bakinto Wando, an gi Wayne Adek, an gi Pamela Ongogo, an gi Esther Obunga, kendo an gi Mary Obonyo. Magi wedena mahero sana kendo an ka nikech an ka nikech gin. Erokamano kabisa. Erokamano ahinya. Juliet, wach ni mogik. Wach na mogik anyalo mana wacho ni kaka Jose wacho AI nigi berne to kendo en gi rachne. Koro gimonego watim ni korka berne ni ere kaka wamedo gero berne ni to korka rachne ni ang'o mwadhi timo kaka dhano en gima ne matin nikech ok wanyalo wacho ni en gi rach to walinga linga. En okang' mane mwakawo mondo mi wachiw paro mondo mi wagol rachne ni to korka ber en ang'o paro mane mwagolo mondo mi wamed gere nikech AI to wan godo kai. It's here to stay and onge gima wadhi timo kwa nyal gole en gima already osebet. Mana kaka nyawadano wacho ni yes jomoko dhi ketho tije to but odhi kelo opportunity for other jobs. It's en gima like a cycle gima luore. Koro mane manyalo wacho to but ere gima watimo mondo mi wamed gero berne ni kata mondo mi wamed gere mondo reach to that efficiency level. Kamano. Erokamano ahinya. Morgan, wach ni mogik. Erokamano. Wach na mogik anyalo wacho ni we wan kaka oganda wa embrace AI kod technology moramora mabiro to AI pose a serious challenge e sector mar somo. Koro skunde wa jopuonje wa girang kaka ginyalo ti kod AI konyo nyithindo mondo osom e yo mayot but gitiegre e yo makare nikech kaka iyudo ka japuonjre makisino kako wache design mowache no okokonye. Koro wanyalo konyo our students mondo ging'i kaka ginyalo ti gi AI e yo maber. Katieko daher mondo aor mos ne mama na Consolata Nyango kanie dala mar Siaya, mama na Grace Agola waziri Siaya gi baba na bende kantie dala mar Siaya gi students gosiepe na duto Shadwick kagin gi Brian Ogalo kod students te ma University of Nairobi wane period mar election kendo wageno ni wadhi di maber election period. Erokamano. Erokamano uduti wiyo wilcholo. Tulo marwe madikarumo mana mapiyo piyo e bonyeri 30. Adwa moso mama na iluonge ni Maren Dache ka en Suba. Ang'eni onena agone erokamano en momi achopo nyaka kae. And then mogik adwa moso osiepena te ntiere osiepna achiel monyisa ni wiya kik wil kode iluonge ni Kakaoti Official en jathum onyisa ni amose Kakaoti ang'eyo ni otiyo gi AI. Erokamano mana mapiyo piyo Cecil. Yeah, ambe kapok atieko daher chwalo mosna ne dawa ang'eni watch na ng'ise ka en Kasgunga Mbita dala. Also my mom kani Nairobi Komarok estate kanyo gi babawa gi watch ang'eyo. Erokamano uru. If not for you de kora onge ka. Yeah, sayo med gwedho.
Erokamano, thuolo marwa morumo kinyi makawuono. Asoma ne mana ote achiel kende. Mano mar Donsi Onoka. Mabende ocholonwa ote achiel paro maliwa ahinya. Mabende ochwalo kinyi makawuono. Ote makamana kaka inyalo sketnago mar mondo mi asome achiel kachiel mana mapiyo ka waloro twak maro kinyi makawuono. Manyiso ni joneno magwa bende neno wa kuonde mopogore opogore magintiere odiochieng' makawuono. Donsi Onoka wacho kae ni AI ber kendo sani wacho kae ni mokwongo programmers can generate code magitiyo godo for web development. Wacho ni mar ariyo graphic designers nyalo tiyo kode to generate logos without designing from scratch. Also artwork and generating images. Wacho kae ni SEO specialists nyalo tiyo kode for generating keywords and generating good content for the keywords. Bloggers can use it to generate SEO optimized blogs. Wacho kae ni content writers the same, customer care services. Wacho kae ni AI is not taking our jobs, but it helps increase efficiency and spark creativity and fostering turnaround time. Paro maliwa ahinya kanyo kowuok kuom Donsi Onoka. Nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachope giko mar twak marwa okinyi makawuono. Bende agonu erokamano ahinya kuom yie mar mondo mi ubi watwak otudore kod lony manyasani mano mar artificial intelligence. Wabogwelo kendo mar mondo mi wabed kod twak mamoko. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye machopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.